Owito wedegi mondo Nyasaye ojiw chunygi. Kwa kanyo ni jolweny ma pacho ka endi KDF mane otere piny Congo otieko tielo mar ariyo mar jiwo kwe makokalo e riwruok kendo golo kweth jolweny mag M23. Ka oyango kenge magiseketo, komanda mar jolweny go Jeff Nyaga nowacho ni bedo mar kweth jolweny piny medo kelo luoro e pinyno. Jafombo marwa George Bati miyo waler. Dweche abich nyaka ne jolweny ma pacho ka KDF donjo ugwe mar piny Democratic Republic of Congo marakruok kod jolweny tama mag jo M23. Jolwenj Kenya manoter kono e bwo tado mar jolwenj pinje Afrika ma ugwe mong'ere kaka East Africa Community Regional Command Force ochopo e tielo mar ariyo mar kelo kwe gwenge makono. Kaluwore kod komanda margi Jeff Nyaga, olero ni kweth mar M23 osedare gwengego. They have withdrawn from that area without a single round being fired by East Africa Regional Force. And therefore, we are using each and every means we can do to ensure that that process remains on track. Kato biro ni jolweny bwo tado mar riwruok pinje Afrika ma ugwe osegoyo ndamo mar ariye rakruok kod jolweny tama mag M23. Bedo mar kweth mamoko 120 mag jolweny piny ugwe mar DRC pod medo kelo luoro ne jodak makono. Na wakati vita ilikuwa inaendelea, tuliona kuna maafa, tuliona pia kuna wale ambao wakimbizi ambao wanasafa particularly mahali inaitwa Kanyaruchinya. Kingine pia na ukiangalia kuna wale wamepoteza mali zao. So tukasema hapana, lazima hapa tukuje pamoja tuone namna vile tunaweza kurudisha amani hii maeneo. Naamini kwamba eneo zingine ambazo kwa ile mkataba ambayo bado siko na M23 watakuwa wameondoka, ndio ili eneo lote iwe iko ama imekabidhiwa East African Regional Force. Moko kuom jopiny makono osechako nyiso morgi kalore kod bedo ni ginyalo tiyo kod moko kuom apeyni mane jokedo mag M23 oketo negi ageng'a, kama gioting'o apaya mawuok Goma kadhi Sake nyaka Kitchanga, kaachiel kod mawuok Goma kadhi Rumangabo, kendo kalo gwenge mag Bunagana nyaka Rutshuru. Komanda mar jolweny Jener Jeff Nyaga okonegi yudo tich mayot kalore kod chiwruok mar jopiny miyogi maling'ling'. Hali ni nzuri sana. Tuko bien, tunalala mzuri. Salama hapa ni mzuri kabisa. Tunalala, tunasinzia basi. Bang' jolweny ma pacho ka KDF manotere piny Congo ng'ado mar medo bedo e pinyno kuom dweche 6 mamoko. Gikoni gichiwore mar neno ni jopiny e ugwe mar Congo bedo kod kwe, kendo jok mane lweny odaro oyudo thuolo mar dok e miechgi.